Ok ne ywak, en Ouma Wachara. Eh, Ouma, okay, Ouma Wachara owacho ni kawuono wan jo praise and worship. Gima thago Ouma Wachara en luwore gi kit siasa mogoyo. Ouma Wachara ni en osiepna e Facebook. To kinde duto owacho ga ni en opako Wanga without conditions. Ting'e ni sama wawacho ni piny owacho tiye matek ahinya Homa Bay ka, to chalo ka gima rachne nikech en rwadhe motimo ang'owa? Odwa nopaki. Nyakwar Peres Ouma adwa loso kodi ng'ama misiepa. Nyakwar Peres opimo ni sirikal mamalo emotiyo gik mang'eny Homa Bay. To gigo kata bed ni gitime, gitime nikech lwasi maber manitie Homa Bay. Ma achiel kuomgi en tudruok mar sirikal ma Homa Bay to gi mar piny owacho. Mar ariyo en nikech chenro gi koseketi to kiyudo ni wuodu ema tayo chenrogi to nitie kaka bende ing'iyoue gi wang' moro maber nikech sama ang' obet kacha to koni abende ma bende ketnwa uru to gone gavana simo to koni gavana ang'o kendo mwamed ka. So en tudruok maber ne mwawacho. Ang'eyo ni in to ang' ni iwach awacha ni neno ni gavana emotimo nikech gavana to rwadhi bende mana ratichi. Lakini wan kaka wanene gi maling'ling' mwaseyudo, gotese mwaseneno, gi buche mwasewinjo kadhi mbele, tudruok maber mar piny owacho mamalo to gi mar county ma government ma Homa Bay emokelo gigi. Parne Ouma Wachara ni e.